kaka ni Jatend piny William Ruto olando ni yiero mag duond bura mar UDA pacho kaendi mangima dhi timore e dwe mar 12 higani kosingo ni yiero no dhi bedo mahuyanga. Ruto mane loso e kaunti ma Nyeri owacho ni onge ng'ata mibiro dew wang'e kendo jiwo joma muonyo law ne lemo e duond bura mar UDA mondo dhi osiro ombulu kuom johera mage. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, josiasa mamoko ma Kenya Kwanza bendo dhi nyime kod goyo debe ne chenro mar ketho duond buche mantiere riwruok mar Kenya Kwanza mar loso duond bura achiel motegno mano motelo ne yiero mag higa 2027. Ndalo machuok motelo ne dhialo higa achiel e telo, Jatend piny Dr. William Ruto odhi nyime kod keto chenro mag tego duond bura mar UDA motelo ne yiero maduong' mar 2027. Ka oloso e kaunti ma Nyeri e kinde nyasi mar yawo ayanga apisi mar UDA kaunti no, Ruto mabende en ogai mar duond burano olando ni yiero mag UDA pacho kae mangima dhi timore dwe mar 12 higani. Wewe uongoza Kenya na uongoza Afrika na wewe unatosha. Na sisi tukikupigia kura tulijua ni nani tunapigia kura. Na rais sisi hatusongi. Sisi tuko na wewe hapo mbele 27 na kila siku tuko nyuma yako. All members of UDA, wherever you are, there will be elections in December. We are going to announce the timetable for the elections in December so that we can build the party as an institution of governance. Na josiasa mag UDA maolap dhogi ndong' ne kombe mag telo e duond burano, Ruto onyiso gi nyaka gidhi sero ombulu kuom jopiny ka osingo ni onge ng'at ma ibiro dewo wang'e. Tunataka wamama wetu waingie kwa hiyo chama, vijana, persons living with disability. Hii ni chama ya hustler. Semeni hustler. Kwa hivyo mung'ang'ane na mushikilie president ya aweze kufanya kazi ile amesema na tufanyia. Kama wewe unataka kuwa kiongozi katika chama ya UDA, anza pale kwa polling station, ujipange na wanachama. Hakuna mtu atapatiwa kiti kwa meza. Hakuna mtu atapatiwa kiti kwa mapendeleo. Wanachama ndio wataamua pale kwa polling station. Tumekubaliana? Mana kaka kinde campaigns mag yiero maduong' mokalo, Ruto odhi nyime kod keto e lela gombo mare mar loso duond bura achiel moriwo ogendni duto mapacho kae kaka yo maber manyayo demokrasia kod telo makare. Serikali zote zinakuaga na agenda that goes beyond 5 to 10 years. And because Kenya is a democracy, na rais anachaguliwa miaka 5, the only thing that can sustain the continuity of a government is a strong party. And we are going to make sure that we build a national party that is going to unite the country, unite communities, unite interests from every corner so that we can eliminate the politics of ethnicity in Kenya. Siasa mag ketho duond buche manie riwruok mar Kenya Kwanza mar loso duond bura achiel bende onyiedhore kendo. Jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala owacho ni mano e yo kende madhi e yiero mar 2027 ka gin kod geno mar kawo telo e tielo mar 2. Tunataka kwenda 2027 tukiwa na chama kimoja. Kwa hivyo wale wote wanasema wanakuunga mkono, wakuje waingie kwa chama, tushidane kwa UDA, tukupe timu ya kuendelea. Mimi nataka kuhakikishia tunaenda kujenga UDA iwe chama kubwa kabisa. Ikifika 2027 rais, wewe ni kuweka picha yako kwa ballot na unarudi State House unakaa, wewe unapita unaenda asubuhi kabisa. Wach mar ketho duond buche manie riwruok mar Kenya Kwanza kendo loso duond bura achiel osekelo ywaruok mang'ich e riwruok mar Kenya Kwanza to moloyo kind duond bura mar Ford Kenya kod ANC e imbo mar Kenya. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.